chula Mfangano e county ma Homa Bay chiel kachiel kowacho ni piny dhi maber kendo siasa dhi adhi mbele. Wacho ni eni sirikal mane mwacho ni onge. Mokwongo ni Mark Matunga gi Mfangano en kwarwa. En kwaru? Nikech an nyakwar Kakimba Mfangano. To aneno kondike ni en jalony ja kompyuta. Emomiyo wach siasa pari poko winjo maber. Kompyuta to winjo. Aneno kata ka Mfangano ka bentiedo. Yani wawinje mayom. Network ber. Bati adwa ng'isi adier. Piny tek. Adier mako wacha adier makoro kwariambi. Piny to tek. Piny tek ne jo siasa koso ne jo piny. Ing'eni Mark Matunga nyabedo ni en serikal gin go mulo todla. Ginyabedo ni gin serikal giwinjo maber. But sie kata kama nitie Mfangano no. Nikech anadhi Mfangano mang'eny. Tadhi Rusinga, tadhi Kasgunga. Piny tek. But jogi kaka weche dhi okuyo to sea. Jamlima te ma Jameru, ja Kikuyu, Jaembu osedar. Jaembu anare to Kithure Kindiki ni sirikal. Ne kanyocha ni onge no kineno mane gidhi Embu ma jo Embu ne nyiero rais kawacho gik boko to nyinge moko kiwacho Gachagua to gipamo ma githo athoya, kiwacho nyinge jatend piny to giling. Bati gik mo osekethre. Problem mang'ani nigo madwa ni akonye. Yes. Ineno gik mane giwacho ni gidhi timo ne ji. Pesa mfukoni, wach hustlers, igolika, tikelika. Mano narrative ma kadegi luo, degi ni mabor. Sani, wan kaka joluo, be wamor ndi, wan kwa gocho ne serikal ni. To semiwa gine dek. Gimana nyakonye kisiasa kata Mark Matunga kamentie. Owere gi wach pod odwa balance jo Mlima gi Jaluo. Kodwa ni okonye 2 years modong'ni fulfill pledges mane wacho. Okoro riembe jo Mlima orwak gi Joluo. Ok riembe gi igolo gi egola. Iwacho ni ang'omiyo iwacho ni kiko balance. Ok balancing. Tiende nang'o? Ka ineno ka ne odonje telo. Jo Mlima no mi ministries aboro. Jaluo mi adi? Achiel. Koso mane kia? Wale mane minister kende. Sani kodwa ni okonye. Mokwongo nyaka abductions man timregi. Jogi samora pejre ni be gikonyo jatend piny koso gihinye. Serikal mane mosebedo run gi threats. Sani Jaluo ng'ama kawaida gi Mluya. Ing'eni ng'ama nya konyo ng'ani en na Jaluo, Mluya gi Jacoast gi North Eastern. Sani is the time makoro nyakiti ne jo piny. Tije mane wacho ni dhi miyo yudhe ka. This is the time. Issues mane wacho ni idwa chenjo weche makoro ichako gi piny kibiro malo. My time. To kinyal bedo ni sani pod inyri kuom jo Mlima to in kod gi aboro government. Chairman mar budget Jamlima. Leader of majority Jamlima. Central Bank Governor Jamlima. Koro ikonyri nade. Sani kodwa ni okonyre, it is very easy. Number 1, omak no SGR mokwamo ka. Oluar no Kisumu, modhi nyake boda, either odonj Busia kata Malaba. Kodwa ni okonyre, okaw dual carriage ma Nakuru ni. Mose chando ji for many years. Oluare Mau Summit. Muluya ka donjo kanyo, dhi dalagi. Mau Summit kosewei, idonjo Kisumu. Kosewei, idonjo Homa Bay. Jakalenjin be Summit kanyo, odhi kakodhi. Mago ima gik manya konye. Okay. But siasa podwa bedo gi jogi aterere akia nang'o mano ok bi konye. Nikech sani be jakom awinjo ka Mark Matunga gino wacho ni wane wokwane serikal. Ng'ama ni e serikal en experts mane wamiyo jogo. Wan nyaka wawach gik maricho e serikal ni. Nikech jopiny hinyre. Mano to nyaka ging'e. Omulo ne gi wach.